buche bende. Sharon, kapoka aduoki wach mar nomination gi party primaries no waler ni kwarimo gi moro kama motegno. Inyalo paro ni dwe mokalo IEBC no launch gimiluongo ni election operation plan. Election operation plan en book machalo kaka mating'oni. En gimo ting'o the entire roadmap kaka IEBC leko kendo dwaro mondo ta yiero. Ogima duong' kabisa. To king'iyo that election operation plan kiche bende nauru ni godo e mbui nikech ang'eno bro konyi kitayo budho makama. En iye kanyo nitiere gimiluongo ni implementation timelines. Implementation timelines manyiso ni IEBC timo ang'o karang'o gi jomage nikech en gi timelines gi stakeholders madhi time gi ng'at monego bene time. For example, iwacho ni kiwacho kaka koro nomination mar political parties and the nomination rules. Kanyo golo ni en josiasa ema loso these nomination rules, gilose chieng' makama, giditere office mar register political parties, to bang'e no gitere ka IEBC. En gimoro magolo the roadmap kaka election idwa tim nade idwa tim. To gima ne jogo publish miluongo ni the notice of a gazette notice manotim cha. Ne okete nikech gik moko adek. Mokwongo, Sharon, inyalo paro ni kendo Jacob en wakili, Kipita bende wakili, gibiro ng'isi ni nitiere kes moro manyocho odigni e kind chieng' yiero. Mane wacho ni to wadhi yiero karang'o. Wayiero 2026 mano tero osiepna Willis Otieno gene. Koro inyalo paro ni notice ni okele immediately mondo ogolu humbigo gik moko manyalo bago jo Kenya ni wadhi bedo gi yiero karang'o. Mane momiyo ne jaka jogi gol notice ne. Mar ariyo, gima ne notice ni oketo maduong' en ni koro keto ni nitiere gimiluongo ni electoral code of conduct ma koro sani tiyo nikech kiseneno gunizum gi lwenje mang'eny osebedo ka timore ni kaka manyocho timore Homa Bay inya paro. To jo IEBC no wacho ni ande wan lwetwa otwe ni mar wanyalo mana deal gi jogi sama iluongo ni election period. Koro notice cha no keto ni sani koro sama wuoyeni wasedonjo the election period. Miyo koro the electoral code of conduct koro nyalo bedo implemented, nyalo bedo enforced. Kendo gimiluongo ni Election Offences Act bende koro timore nade koro ringo nyalo tiyo. So koro IEBC nigi lakgi koro ginyalo luongo ng'ato, ginya samon ng'ato ni ang'o miyo ukelo tulo Homa Bay. Chon kane pok gazette notice ni otimore ne ok ginyalo.